Kudarita kwinya korom juang jodak mawuok hoho marokak koro okwayo piny owacho mondo jiwa pedha motegno mar jokuo jamni kendo choko bunde manie lwet jopiny e yo ma oko puodhi. Walter Nyambaga nigi lerno. Nasema poleni na Mungu awafariji. E kinde iko maro wadgi mane en jatend migawo mar omenda machon Henry Rotich gwenge mag Chiliget MCO Keiyo Manyandwat. Wanaume na wanawake wote walijivinda. Judito mokelo kanyakla jatend migawo mogwel mar apaya kod wuodhe Kipchumba Murkomen okone piny owacho mondo jiwa rita motegno ne jodak e alwora mar hoho marokak ma monj mag jamni otime newa. Jotelo go koro dwaro ni apisas mag arita kwe otim apedha mag dondo oko magina manie lwet jopiny e yo ma oko puodhi kendo thiro njore mag wang' teko. Lazima tukue viongozi tukipitishwa na bunge, tukue mawaziri ambao wataunganisha Kenya ikuwe kitu kimoja. Lakini nataka niwahakikishie mambo ya insecurity kwa Kerio Valley ni top priority ya sisi kama serikali ya Kenya wakati huu. Shida ile tuko nayo ya insecurity ya Kerio Valley, shida moja inatokana na ukosefu wa barabara. Wale mapolisi hata wakati tuko na shida pale kule Mtokerio, tabata kali ya polisi imesimama kando ya barabara, hawezi fuata hao majangili mpaka huko. Jaod bura ma Kapsaret Oscar Sudi kin jodito mamoko wacho ni kweth mag jok masiro kuo mar jamni owinjore seti kendo tieko hala makelo midhiero ne jodak mag hoho marokak mawuok yo Nyandwat. Hii shida ya insecurity sehemu hii, we will be only giving you one message. Shida ya insecurity hapa ni vitu mbili. Kwanza, kuna watu ambao wana benefit kutoka kwa hii insecurity. We must deal with those beneficiaries of insecurity within the Kerio Valley. Before you do that, those guys will continue sponsoring. Mambo ya usalama ni wachache, cartels na wakora wachache. Tunataka tuambie wale sponsors, kama wewe ni mwanasiasa na unajua unakulianga kwa damu ya watu, unaletewa hiyo pesa ya ng'ombe, my friend, anza kukimbia. Hii haitawezekana kwa hii serikali ya wasiwasi. Governor Mabaringo Benjamin Chiboi kod nyawadgi Manandi Steven Sang kanyakla kod jo od bura mokelo kanyakla Bowen Kangogo koro dwaro ni tend William Ruto mondo kelie fungruok ne jodak mondo pith mag jamni onya mar yudo dongruok makare. Ya kwanza walijua kwamba sisi hatuna amani katika bonde la Ufa, especially sehemu ya Kerio. I want to thank you, Mr. President, plus your Deputy President, for doing what you have done. I know you have responded to our cries. The next one is you have responded to the issues of drought and insecurity. Hii maneno ya hapa insecurity ya watu wawe. Kama sio safari hii ambaye Mheshimiwa Ruto ni president na Gachagua ni deputy president, hakuna wakati mwingine hii maneno itamalizika. Twak makamagi biro ka oganda ma Turkana pod ni kod luoro bang' monj nyocha otim kendo jonjore gwenge mag Namariat kama nyocha onego ji 11 koriwo koda ka jochiw arita mag kwe. Walter Nyambaga, Ramogi TV.